En mana jip ne oganda mondo wuog oko mondo okaw yadhno. En mano mabende osebed kichwale counties mopogore opogore. Komachielo, kweth jo bodaboda mawuok e ward ma Game East kar chung' od bura mar Rangwe kaunti ma Homa Bay koro chako chenro mar siro sekta mar somo ka gichulo school fees ne jopuonjre mawuok e familia mok nyal. Kuom ndalo mang'eny, sekta mar bodaboda osekaw kaka sekta moting'o jonjore, kendo ma ema koro omiyo kweth jo apiko mar Rangwe owuok mar kete lela ni sekta no bende nyalo konyo e jiwo weche mag somo. Tend bodaboda ma East Game Ward bwo riwruok margi mong'ere kaka Kalango Bodaboda Youth Group ne ochako gi solo gana achiel kuom jokanyo magi, kendo gisebedo ka gisolo omenda dwe ka dwe, ma koro nomiyo giyudo omenda mar siro somb jopuonjre 32 masomo e skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Wang'o winjo duondwa kama wantiere mondo mi wa support e yo mowinjore. Midhiero mane wapitia ni wanwang' ka samoro riemb nyathi to janyuol kelo report ne jakom nyathi no riembi to en mana dala. Yo mane nanyalo konyo gi ne onge, nikech ne waonge kod agulu moro mana nanyalo chwoyo lweta mar mondo mi nakony nyithindo machalo kamano. Mane momiyo ne wabedo piny kaka joka ng'ato mondo mi watim koro watimoni. E kinde mang'eny wan jo bodaboda osebed kochawa, koro wadwa loko nying mar achaya no kabe gima ber nyalo wuok kama ji ochayo. Mane omiyo ne wachako mondo wagol basari kuom choko marwa kaka group. Wayudo ka nyithindo yudo basari nikech nyoro chien ne wadong' chien kaka jo bodaboda sekta. Pile pile nwaneno kiwacho ni ja bodaboda nyalo ang'o. Okariemb pikipiki to an e sekta mar pikipiki, omiyo amor gi chenro ma kawuono Nyasaye oyie mondo mi watim. Ne gibet piny kendo gineno ni mondo gisol pesa. Miyo odiochieng' ma kawuono wadwa chulo ne nyithindo 32. Wan kaka wariembo apiko, wagombo ni nyithindwa be kiny kik timre nade, kik riembo apiko. Kamano kaka jakom, ago erokamano nikech jo Kalango, achiel kuom grube mar Rangwe, moseng'isa kido maber mar dongruok kata gik mantie.